duwe nyalo mana yieri koda bende sino kono kaka vijana bende wuok oko kinde ng'anyo bende giwacho ni wan wadhi watho to watho athoya ka wangima bende wangima kata kamano akini bishop ni nene gi wang' machal nade kaka bishop kaka janyuol weche mosebedo katimore pacho ka chutho to miwacho ni chudo ne jonyuol ma nyithindgi osetho kata mana ma nyithindgi ohinyore ng'anyo mopogore opogore ma bende ok bi yudo kata mana ratiro dibed ni iumo dho jonyuol koso inene gi wang' mane? Charon mokwongo mondo wayie ni African tradition ne nitiere ywak. To kane ng'ato nigi liel to ne idhi ywage. Kaka ne ywage en ni nongo kasamoro ji wuok mondo odhi ywage to gidhi gi yore mopogore opogore. Adwaro pogora gi Jackie matin on jogo makonyo. Tadwaro yie gi Jackie bende ni adiera ok onego bed ni akawo ng'atno mochiemo monego nyathina kapok aweyo ne richone tachiemo go e tawo kata kapok o confess monyisa adiera gimomiyo onego nyathina. Bato kikwa kaw gigi duto ni kawuok mondo abi akony ng'ato to waduto tekoro wan joma notimo richo no. Nitie joma notimo richo to nitie jomoko mabe mana jogweng' ma kamoro ywago gimotimore dala kodhi e dala no to nongo ka dala nonge ot onong ka dala nonge gimoro amora nyathi ng'at achiel monegi omiyo koro chuno ni nyaka bi mondo gikony. Andadwa kawo ranyisi kaka mar min Ojwang' Iun Ojwang'. Nitiere joma ng'eny modonje that thing mondo konygi mondo omi oger odgi no. But adwaro mondo awach ni yande Sharon, waweuru kawo rowere duto mondo wawach ni rowere duto riche ndara. Nikech waneno ka king'iyo maber gima nyotimore nyoro tineno ka nitiere josiasa mamoko donjo i roweregi mondo mi oketh yuoro mar rowere. Kane roweregi otimo ng'anyogi mokwongo, Kimani Chungwa nobuok mowacho ni roweregi ng'anyo pok oneno nyaka nene. To kane ji ochako josiasa osedonjo igi mondo chak ketho gik ma gitimo kendo otim gigi ma traditional, ma dwaro mondo anyisi ni mano en another thing ma rowere ok dwar. Rowere ok dwar gimiluongo ni meaningless traditions. Ni kinde kaka watimo gik moko chon e kaka watim kawuono. Nyocha waneno ka rowere ng'anye ndara to gin gi pichnigi. Omiyo an adwaro mondo awachi this morning ni number one, rowere ma ng'anyo gi te gin nyithindwa. And ka gin nyithindwa mwasetero skunde mosomo mong'eyo gik monego tim. Adwaro wacho ne Felix ni it is true ni ok nyal ndik rowere te, but wadwa neno accountable, wadwa neno yo moriere tir mindiko go ji tich. Sama wawuoyo kawuono ni nitiere gimiluongo ni Public Service Commission nyo lando tije. Ka gisetieko lando tich, wadwa ng'eyo ni ji adi mondike tijegi to gia kanye to gin jomage. Ok wanena situation ma inwang'o ka region moro ndik ji 800 to region moro onge kata mondik ji achiel. Magi gik mabiro kelo gik ma iluongo ni revolt. Kendo ka ji osebiro mobedo piny mong'eyo ni nitie jomoko kubede loch. Kaka winjo sani Kenya ka jowa wacho, nya winjo ka jatelo moro maduong' mar Kenya ka wacho, actually I want to quote, ni wacho ni no winjo maber kabisa kochieme loch mane ok ogone ombolo. You know, those careless talks ema kawadhi go mbele to dhi ketho Kenya ka. Because awacho ne joluo ni kata mana joluo wa makoro kawuono wuoyo station margi ni. It's like we one day you have slept with the government. One endo gi serikal puro kendo kada gik moko timore maricho to ok wadwar wuoyo koro nikech wan e serikal. Omiyo ka gik moko richo nyaka wach gima rach. This government nikod some things have not done very well. This government emano singore ne mine ni Mama Mboga. Up to today we are still seeing Mama Mboga kanitiere on the street. This government emano singore ni ngat miluongo ni border. Nyaka kawuono waneno those borders in the street. Tadwaro nyisi Sharon ni as the agencies are coming in, the borders are there and the Mama Mbogas are there. There is a bad thing makamono nyalo biro timore piny kani because of lack of accountability and poor leadership. Majo wite wagi jotend wagi ko biro to giwuok to gitingo ji ni gidhige lori to ka gisedhi to gin kodo they enjoy themselves to giweyo ji ka sandore nyaka kawuono.
Omiyo, enough is enough. The government kamanitiere nyakungeni, it will come to the JC magidwar JC. There is a word magitiyo goni JC is headless. JC is legless. How do you expect a headless and a legless person on the street? We are calling on them. We need dialogue with these children because they will not kill them all. They will make sure another generation will come up, and I'm telling you, they are going to do bad things than Magitemogi if the government fails to call them for a dialogue. And the dialogue mwadwaro selected people. Maka kinyu no lung church leaders. Lungo church leaders ma are psychophants. Ma the government state house. We need people who can tell the government the truth that these are our children and enough is enough. They cannot keep on killing them and they don't employ them. And again, Sharon today, onyisi ni nyithindo are educated. Nyithindo can work even in their closet. And they know everything. Government. All the people who are employed today, even their fathers and their communities. Why the budget manual loss in all the faults. Budget theft. Is the one more will could. And they're just quiet, they're not talking. So the government has not done enough. And not only this government, even successive governments have not done enough to our children. And therefore, they must rise up to the occasion. Mondogi are also part of this nation. These children will mobilize themselves, and the next election you are going to see a different kind of election. They're not going to boycott election. They are going to elect the leaders Magedwaro. The majority of these leaders will go home.